Achiel kuom gima jatend piny Kenya dhi timo juma montiere ni en chako ayanga gima dho ngere luongo ni Phase 2B mar SGR kata gach okolo madhi kakadho Narok, odhi Bomet, odhi Kericho, modhi nyaka Nyamira, modonj Kisumu, modhi nyaka Malaba. Phase 2 ni en pesa adi? Nikech mokwongo ji osebedo ka nitiere kikruok moro. Jomoko wacho ni en bilion 502, jomoko wacho ni en bilion 680. En pesa adi kaka jolony mosebedo ka ng'iye? Ayanga mar pesa manyalo tiyo kanyero onyalo bedo gimoro bilion koriwe te nikech oduong'. Ok en gima tin nikech kiwuok Naivasha idhi chop Narok, michop Bomet, to kuonde gi be nitiere substations matindo tindo migero. Narok nitie moro ni Mulot, moro ni Sotik, moro dhi ket Sondu, moro Ahero, kati donj Kisumu kama Kibos kama dhi kete station maduong', then koko chako wuok kanyo donj Kisian, ochomo Yala, kia Musanda, kodhi otuch modhi ochop nyaka Malaba mo ogore kono. So it could be around 500. Key timo estimate, it could be around that. Kitobiro a lot of infrastructure. Okena na reru no kende. Cutting in standard gauge. Oken moro milone meter gauge. Meter gauge en reru manyachon makata mana pek mar msigo monyalo tingo ne piny. Omiyo en chenro maparo ni okrach. To kilomita moang'iyo kanyo binge ni duong. 262 kilometers. Mano mana mowuok Naivasha kachopo Kisumu. Kati chaki medo kilomita 134 makoro kowe nyaka Malaba. Tieni mano ki wuoyo kiriwo gite in gi kilomita madhi mana 400. So odwa mana PM lach mare dwa romo gi mana ma wuok Nairobi kadhi, ma wuok Mombasa kadhi biro Nairobi. To gini